Penjo ni to maendi wacho ni Beni, aparo ni nyinge Beni. Ah, mano Timothy entiere Gem, Gemiala Anyiko. Openjo ni to nokinyal nyiewo lo moro minyalo ike jaodi. Ah, adwa some gi kisungu kaka okete. You could not afford to purchase a portion of land instead of such complication. Eh, mano Timothy mar Gemiala Anyiko. Nokanyal nyiewo lo nikech babawa already nomiya lo. Omiyo Nosemiyi solution. Nosemiya solution. Kendo gimomiyo nokanyal paro wach nyiewo lo en nikech the advantages of bedo but babawa, nikech en ng'at ma en widower to minwa notho chon. Omiyo bedo gi lo kanyo kata gedo kanyo ni koro kanyo kara miya nafas maber mar ng'iyo wuonwa be. Omiyo nokane emergency mar Dhi nyiewo lo kamachielo. Dhi nyiewo lo kamachielo mabor mabe akia jogo. Kae at least ang'eyo ji mani kanyo. Aya, Ken Kwama wacho ni jaodi nyalo iko kamoro amora. Iwacho ni owacho ni kwero onge ka, onge kanyo. Ka Onyango Ongoro ka nitiere Kaler owacho ni owuoro kaka mon ketho piny. Akia ni ketho piny nang'o. Mago mago aparo ni e paro moko ma iwacho nowinjo bed ni koro lokore gi sani. Nikech ing'e ni loko culture en gima ok yot loko. Gima ji ong'iyo timo, kiwacho ni nyalo lokore, to ok yot ne ji. Ndalo manokel sim, ji ne neno ni ok abi need sim. Wang'iyo ni wadhi adhiya talimo ng'ato mokagochone. To sani to ok inyal bedo maonge sim, kata dani moti dwa sim. Omiyo gi paro lokore. To paro kolokore ok mean niya ni koko onego bedi. En mana ni paro olokore to ibed conscious. Iyaw chunyi ni nyalo winje gimopogore kuom ng'ato. Ok onego okel koko nikech en paro. Omiyo an ok anyal understand jomoko mani ni gilawre gi beti nikech paro opogore. E weche mag Paro lo. Lokore nikech ngima lokore. Koro omiyo onego wabed jomoko ma ka paro obiro ting'iyo iweyo options. To kendo onego ipar niya, an be an gi nyikwaya, an be an gi nyithinda. Ikia ni in idak kama, to nyikwayi gi nyithindi biro dak e piny machal nade. Omiyo samoro ka in very rigid ma ineno ni idwa finya nyathi ng'ato. To pare ni imbe in ibiro ok ochuno ni nyithindi to nyikwayi kata nduklunda ni ikia kaka gibiro dak. Aparo ni teka, teka. Omiyo an ok ane ni paro kolokore kata kibiro gi idea ma is not the norm to ni it is automatically wrong. It is not. Kendo jaduong' moro nowuoyo mowacho ni e Nyakachwa ka gini nosetimore. Oh, mok in ng'at moyango. Ok an the first person. Kata aunty na moro nojiwa monyisa ni ma nosetimore e dala. Babawa nomiyo nyaminwa lo. Omiyo gin gik ma ji Mano koro kwaru. E, koro en gima ok en ni olich. Kaeto ing'e ni gimoro nitie niya, ni kitimo kamano to anyuola bro nyiera. Kitimo kamano to ji bro tho. Ji tho kata ok iyiko chuori e dalau. Omiyo mano e gima duong' ma joluo oluoro. Gisiko mana ni gimoro bro timore. Gik maricho timore kata ok natimo gima timoni. Omiyo nyaka koro wabed, kik wabed gi paro manyadundo. Wayaw wiwa mondo wane kaka piny olokore. Aya.